Riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho kon gi chenro magingo mar gero olalo ma Migori e chuny boma ma Migori ma osebedi ka olor kuom dweche 3 bang' pi oula na ywero bathe. Giwacho ni gisetemo chiko itgi mar winjo chenro ma piny owacho nitiere godo mar gero olalo no, kata kamano pok giwinjo. Kutane kod jakom mar riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori, Dr. Tobias Ogola, giwacho ni johala kod jodak ma Migori sandore nyaka ne loro olalo no. Onge communication from Kenya manyiso ni daraja ni is a dangerous spot. Being ni wan gi climate change to wan gi issues to do with the development mar population matiyo gi bridge no. Plant gi chal nade. E plant gi no be nitiere dikes ma gibro gero ka gise repair the bridge mondo kopo ni climate change obiro gi weather pattern mopogore ma pigno chako dhi e biashara mag ji, ere kaka mano is protected. Oganda mantiere kombe mopogore opogore wabedo kamoro achiel mondo wangi kaka wanyalo konyore e yor yawo bridge. Johala chandore nikech koro yore mag wero chuno nyaka luor bridge to en very expensive. Koro momi wadwaro ni mondo wa engage gi county peacefully gi national government mondo wangi tere kaka wakonyore kaka oganda maluo ma Migori County. Esigana makende kawuono nyakurom gajwang' riwruok moro marawere obiro kod rieko mar tiyo gi mwandu mag plastik e loso kombe ma jopuonjre bedo e klas. Kwethno